Koro Nairobi ka koro watimo mana cherruok cherruok e boma. Joan. Mana kaka nawacho ni nyithindo ber kiterogi mondo ging'e wedegi, giriwre gi nyiminegi gowetegi, ging'e kaka piny ringo, wan kaka joluo kitwa gi timbewa, gipuonjre. Kaka nawacho mbele, nyithiwa gi ging'e mana Kiswahili gi English. To wan kaka wan jonyuol masani gi, waparo ni ng'eyo gi koso ng'eyo dhog gi en gimoro ma onego bed ni wasungore godo. To ok en adiera. Niwach ka koro wate watimo kamano, ng'ama dhi dong' madhi puonjo nyithindo mabobiro bang'e. To mana kaka ipenjo ni how long is too long? Tero nyithindo dhi ong'e wedegi ok richo. Lakini wat mitere no ing'eye maromo nade? En wat mantie obo ng'iyo nyithindo go sami onge kose ebe owuok odhi e yo manyo. Niwach inya bedo ni itero nyathi ka wat adiera to wadni be odich. Owuok odhi e yo manyo. Koro jok mowe godo e ot kagi, ikia ni gitimo ang'o to gitime gi ng'a. Niwach kata tinde weche mek bambo nyithindo gi ok gin jok mabor matimo timbego. Gin wede, joma chiegni, kendo jok ma wageno kabisa. Koro tero nyathi ka wat ok rach, lakini watni en ng'ama entie, en thuolo. Onya ng'iyo ni nyathi kose be owuok. To kitere, in iwuon, in kanyo sama nyathino nitie ka watno. Koro debed ni wagombo ndi nyithindo gi oriwre gi jok moko, gidhi ka wat, lakini piny oselokre, piny osenjawre, weche anjawa osebedo mang'eny. To koro obedo matek matin e weche tero nyithindo ka wede. Onyalo mana medo jiwo jonyuol e kinde ma bende nyathini dhi kata mana limbe, bende ing'eyo wat modhi limono, bende ing'eyo kata mana aluora ma kaka watni no chal e kind mamoko nikech ripode mathoth osebedo kawuok nyathini kanodhi limo kamoro to wach duok kata mana nyathino ohinyore nyathi ogamo remo e kind mamoko koro wabedo mana matang' terogi mar mondo be ging'e kata mana gilim wedegi to ok rach. Kata kamano adwaro mar mondo walok tang' e kind thuolo mar dakika ma bende wadong' godo ni ne weche ariyo. Ang'e ni wasesomo ne jonyuol paro, wasesomo ne rowere nyithindo manenowa odiochieng' ma kawuono paro. Koro gik moko ariyo, ne nyithindo ma bende nitiere e rusa, dweche ariyo thoth, iwacho ni ndalo 60 gi wiye thoth kapok iyawo skul. Ere gik mage minyalo timo dala kacha? Iwacho ni moko kuom winjo ka Joan kanyakla kod Jabuya nalero. Iwacho ni fun ways to spend holiday. Kata mana kok itiyo gi omenda mathoth e kinde mamoko. Nano moko kuom gi ma bende wanyalo somo. Wang'e ni wantiere koda libraries mopogore opogore. Bende inyalo dhi e library isom e kinde mamoko. Akia ni Jabuya mane mintiere godo. Ne nyithindo moto gini gi bende inyalo konyo janyuol moto, tuomo pi. Mago pod gin agina fun. En tich mitimo e konyo janyuol e kinde mamoko. Jabuya.